chiemo, gimedo bedo bech wuoth, gimedo bech gimoro amora. Wachomo kaunti ma Migori kama ji maromo 13 nitiere kod hinyruok ma okel kod lisasi ma bende giyudo e kinde rakruok ma osebedo e kinde obila kod jogo mang'anyo ka piny owacho ikwedo kuom tiyo kod teko mathoth ne jong'anyo. Jojuma nigi mathoth. E sama bende koro ng'anyo mandela deko rumo odiechieng' ma kawuono, lipot mawuok e kuondego mag thieth e kaunti ma Migori yango ni kuom kwan ji 13 gi manoyudo hinyruok bang' kane ogo kod lisasi, 5 kuomgi koro pod dhi nyime kod yudo thieth. Lipot bende yango ni kuom ji 13 manogo kod lisasi gi, 7 ne ogo kod lisasi e chuny boma ma Rongo, ka 6 to ne ogo kod lisasi e chuny boma ma Migori. Anyalo kwayo sirikandwa mane kaunti wa Migori kae ne ko obila osetiyo gi teko matek mar hinyo jogewa kamano, bede ka gikawo ting' mag jogewa mosebedo ka hinyorego. Lipot mawuok kuom obila yango ni kinde mandela dek ma ng'anyo osebedo ka dhi nyime, gisemako ji maromo 46 ka moko kuomgi osechwal e doho. Oganda e kaunti ma Migori kaachiel kod jogo morikone ng'anyo ka ywago pek mar ngima koro oseyo obila kuom tiyo kod teko mathoth kuom jogo mang'anyo. Uko huru wa kuandamana. Maandamano iko kwa katiba. Kwa nini ukaumize vijana ambapo nao wako na lengo na kuwa president kama wewe? Obila osebedo ka tiyonwa gi teko mathoth e kewa, gigowa nyaka lisasi. Wan kaka raia ok wayie gi wacho nikech wan waandamana nikech maisha matek. Ok waandamana ne ng'ato. Te odiechieng' mar adek ni mar ng'anyo, chenrono mag ohala kaachiel kod wuoth pod ne ombemore piny e kaunti ma Migori. Obila ne obedo kod rakruok kod oganda ma bende ne owuok oko mar dhi nyime kod ng'anyo margi. Gigowa tear gas, gibayowa gi life bullet, jongewa moko oseyudo hinyruok mang'eny, masani kaka an watna nitiere masani ni osiptal ka polise nyocha ochwade gi runge mobaro wiye. Obila ne tiyo kod iro malungo pi wang' kaachiel kod lisasi mar tamo jogo mane ng'anyo mane otemo chopo e chuny boma mano ma Migori. Kata kamano jogo mane obago ng'anyo to koro amne koro pod giikore ni poni koro chako luwo ng'anyo machielo, gidhi wuok oko kendo koro gidhi mbele kod ng'anyo margi ka giwacho ni mae koro gitimo nikech pek mar ngima. Jojuma, Ramogi TV, Migori. Doho mabungu